apaya. Jopiny mawuok e gwenge mag Rurii East e kar chung'od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay nobago ng'anyo ka giseyo wuon orak mane kera omiyo orak maloso apaya mawuok Kipasi mariwa Ogongo. Apaya magiwacho ni notim tich moyuothore kendo apaya no osechako kethre ma ok nyal luore. Ali Abich nigi ler. Jopiny gweng mar Rurii East e ward malambo e kachud bura ma Suba North koro osewuono orak manomiyo orak matimo apaya mawuok Kipasi kadonjo mariwa nyaka Ogongo magiwacho ni ne oyuotho tich gino ma osemiyo apaya no kethore kendo ok nyal kalore mayot. Jopiny go okawo telo kod jondiek kod Jerry Dianga wacho ni apaya no kera ne oketo ne tenge omenda maromo milion 10 mondo mine losego kendo ne olose dwe mar 10 higa mokalo to kata kamano tich notimo e yo mok owinjore kendo apaya no sano kethore mok nyal luore. Ni yorni waseywago kendo sekete budget higni mang'eny. Kano ketnwa budget ne wagoiro kamano ahinya kendo kano kele ni time gi kera wan wapani kera kubiro kamoro to loso mna lam kata koloso yor maram to lose to standards monyalo dak kendo nyalo konyo jopiny. Waneno ka koro pesa jopiny no bedo wasted. Gini ok watimo mondo wago ng'ata kisiasa but wadwaro njia bora, sio bora njia. Biro yudo ni kandara ni ochot kaka koro bedo ni. To jatuo man wandigi dispensary ko bedo referred to Ogongo sub county hospital. Ok onyal chopo nikech ndara onge. To kata kanitie johala mo Aramba kata mo other sub counties ma connect wagi Kipasi ma is the main market. Ok ginyal chopo nikech ndara ochot. Omiyo watimo ma mondo wanyis oganda wa ni kwa dhi mbele wabiro dwaro mondo ng'ata momi tich matiyo ne jogweng' kata tiyo ne oganda wa to tiyo gi pes jopiny to tim tich malong'o. Jopiny go manobago ng'anyo mamuol mar nyiso ichwang' margi wi rach mar apaya no wacho ni chal marach mar apaya ma kamano osekelo negi pek e yore mag wuoth kendo kata mana tero jotuo e osiptal ma Wandiji ok osebedo negi mayot kata matin nikech chal marach mar apaya no. Makata ng'ati katuo onge yo menyalo kadho midhi go osiptal otho ni kata gi wang'ayo to kura te to wagolo kendo igogi kuonde ma gidhiye. Wane mwanyalo bedo gi chando area modonge nigi wang'ayo to wang'ayo maka Ogongo from Kipasi en wang'ayo ma onge gimotimo gimolos ka onge. Sani osekethore gi dweche 2 kae to buk be nobuke ni owuok Ogongo to kochopo mbele ka mondo mi ochop Kipasi kilomita 3 owe koro kilomita 3 go wakiane gi paro ni japikni luwo kanye mondo mi ochop kata Ogongo owe ketnwa kalabat moko sani e kalabat osemuomore ka okethore sani wachungu mana pikni mondo mi japikni mondo mi okadhi ochungu mana pikni ka mondo japikni opange kite moko ka ka dangi bukre gi kadhe mondo gichop kata Ogongo. milion 10 national government ogolo okang'eyo nolo mana kama iwuothe ndala dek to milion 10 oserumo. Bende giywak ni seche ma koth ochwe gineno matek yore mag wuoth e apaya no kaluwore kod chal mare kendo kata johala kod japiko matiyo kod apaya no endo neno matek nikech chal marach mar apaya no ka koro gidwa ni mondo sirikal okonygi mondo apaya no endo olos e yo mowinjore. Nyo wagoero kamano ka nyocha olosnwa ndara to kawuono wayudo ka koth manonyidho matin ni ndara osebarore koro wadwaro ndara maber. Wan gi tich matek kaka an CHP karifa ng'at Wandiji health facility odhi Ogongo kae mokale ndara onge. Ariyo ne mano tija arifa kata joma nyuol kan gi miyo manyocha osenyuole pala ok adhi kode Wandiji health facility adhi kode Homa Bay moriere mae kama kale. Ni loso ka ne wawuoyo ne ng'ani ni aoche madonjo ka gina aoche adek moro akucho luwo yoni moro akacha luwo yoni moro akoganda luwo yoni ka duong' ka ok nyal time gini to noko ni en kama onyalo te wakwayo niya wan gi tabu gadier minwa ne wating'o ka mana gi yien tandalo ka wakawe nyaka Kipasi osiptal. Wakwayo ni kaber ka sirikal ogolo pesa ni mondo konywa na inchi wa kawaida to konywa to gilu bangi ma gigolo no mondo ging'e yawo kare kura ma wagoyo konyowa wakwani yoni kaber to gilosnwa yoni baba. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.